Gavana Migori Ochillo yako kune jotije mag kaonti ya Migori ni nyaka gitine jopiny e kinde ma od bura ma Migori bende wacho ni jotije kaonti ma oting'o jotend migepe kod apisa madongo ma ok ti gibiro teng'o lwetgi mogo. Ochillo wuoyo e kinde sidho jatend migawo manyien mar pi kod teko Silas Owuor kod apisas madongo e migepe mopogore opogore kaka Samuel Marwa e migawo mar riwruoge Saga, Kea Madafu e migawo mar pur, Gerson Okoth Njoga e migawo mar apaya kod wuoth, Nicholas Rioba e migawo mar rango kaka chenro ma kaonti timo, kaachiel kod Collins Oyugi e migawo mar dongruok mar apaya. Ochillo bende owacho ni jotije mag kaonti kik pond ne jopiny seche ma jopiny dwaro wuoyo kodgi. Owacho ni kaonti osebedo kod pek mar tich nikech leo kaachiel kod nok mar omenda, kata kamano gitemo chopo dwaro mag jopiny. Wananchi wa Migori wanahitaji huduma haraka kabisa. Nyinyi ambayo mmepata nafasi kutumikia wananchi wa Migori, if you want to be a great person, be great in service. Do not be great in arrogance. Do not be great in making money. Be great in service, because that is the enduring greatness. Isikia mmoja wetu akilalamika sana, wengi wetu tunaweka dirisha ya magari juu. Do not be afraid to interact with the people. This is a government of the people, by the people, but more importantly for the people. Wadwani waduto wabed joma tima gik moko elela kendo wagero Migori. Ok ibi konyo gavana, ibiro tiyo. Wadwani biti mang'ama ok ti to wan kaka assembly wabo luongi to wanyisi ni kanyaga kando. Don't blame the governor. Will play her rightful role in ensuring that your policies and programs that pass through the assembly are enabled by our approval and adoption so that you succeed